Jakom riwruok mar gavanas Abdullahi ogolo singo ni Kaontis nyalo dhi yudo omenda mathoth chakre e hik omuom manyien mar 2026-27 bang' jatend piny William Ruto chwalo ne tend Kaontis moko kuom tije mag Kaontis ma sirkal mamalo osebedo katimo. Kaluwore gi okang' makamano mane ogo chapa e oboke moyiedhi mar sirkal e giko higa mar 2024, riwruok mar gavanas chiegni tieko twak gi migawo mar omenda kod migepe mamoko mag sirkal mondo omenda makamago omi Kaontis e bajet manyien. Chris Owino leronwa matut. Dwaro mag gavanas mondo sirkal mamalo omi telo mag gwenge omenda mathoth mag chwalo chenro mag dongruok nyalo chopo kare chakre e hik omuom manyien. E twak mare kod Ramogi TV, jakom riwruok mar gavanas FCPA Abdullahi oyango ni riwruok mar gavanas, migawo mar omenda kod sirkal mamalo chiegni tieko twak mar chwalo tije sirkal mag Kaontis ma osebedo ka itayo kod sirkal mamalo kapok olos bajet manyien. We're still having a debate with Treasury and CRA and the national government about the resources, all the resources attendant to those functions that are now gazetted, if I remember right, on the 16th of December 2024, to come to the counties. But that was a very bold move, and it's something that was always on the agenda, saying, why are you not devolving these functions? Why are you not transferring them? You're still holding our functions. So that was quite bold. Chenro mar miyo Kaontis tije makamago en achiel kuom singo mane jatend piny William Ruto omiyo oganda jo Kenya kinde campaigns mokalo, singo mane ochopo kare e giko dwe mar 12 higa mokalo bang' goye chapa e oboke moyiedhi mar sirkal. And this way we're still saying, yes, you have transferred the functions largely, but the attendant resources have not all moved. Aspects of it could have moved, and that's why there was a bit of an increase from 387 to 415. So as we go through the negotiations for the coming year, which is financial year 2026-2027, this debate is rife. It's still there. It's at the table. It's still on the menu. Governor Abdullahi lero ni e budget manyien mar 2026-2027 gin kod geno ni sirkal mag Kaontis dhi yudo omenda mathoth bang' sirkal weyo moko kuom tije motenore kod migawo mar pi, pur kod thieth e lwet telo mag gwenge. We of course do expect, we expect that should happen because the functions were transferred. We might argue about the quantum, but we do hope and pray and expect that will happen. Abdullahi bende opako jatend migawo mar omenda John Mbadi kuom neno ni sirkal mag Kaontis oyudo omenda magi ma okodeko nyaka ne odonje e apisi. Equitable share releases have improved under CS John Mbadi. You remember the times when we will come meetings here and say, and for 3 months no money was released. The waiting period has reduced. We're not where we ought to be because ideally the law is very clear. By 15th of the month, counties must get their money. We're not there yet. But at least that has reduced to weeks or a maximum of 1 month. And that's why you don't see council calling for extraordinary meetings to make noise about equitable share. So, Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.